Ramogi TV, Kisumu County. Okang' mar golo paro mar chik mabiro medo sure wi nengo mwandu kaka mahuta kod mamoko koro nyiso ayanga tim mar lokruok e singo ma itudo kod tend piny Kenya Kwanza e thuolo mar chiegni dweche 8 ma gisebetie telo. Edwino koth lidhonwa moko kuom singo mane igeno ni nyalo gero uchumi mathur kaka loko yuto mar oganda ma tend Kenya Kwanza oselokore paro bang' donje telo. Thuolo machuok motelo ne yiero mokalo, jatend piny Kenya William Ruto mane en jalup jatend piny e kindeno ne ogolo paro maliw kaka nengo mag modhi nyamburko inyalo duok piny. 50% almost of the cost of fuel in Kenya is taxes. I think we need to interrogate these 15 different taxes. Which ones can we put aside so that, like other countries, we can limit the taxation on fuel? I think we need to rethink taxation, VAT taxation on fuel. That was the latest inclusion of taxes on fuel. And I think it was very controversial. Ruto koro kar golo suru mar VAT mane na tamala boro kindeno. Koro seyango ni odwa mede nyaka tamala 16 e budget mare mokwongo. En okang' manyalo rocho chumi mag oganda. Kaluwore ni medruok e nengo mwanduno medo nengo mag mwandu mathoth nyaka teko mar sitima ma itiyogo e udi kaachiel kod loso mwandu e kembe. Osuru ma imedo ne johala matindo tindo kata turnover tax bende koro medo ywak e kind oganda. Sani kata pesa manyocha lokogo odok na piny ne kich sani oyaw skul. An gi nyithindo manyalo adwa na tere skul. Aonge pesa. Ohala manyocha aloko kata gi 1,500. Adong masani adong 50,000. Maswe korako kar kae bath ndara. Ya transport kika mo gimoro Nairobi kuchidoge useka. Oyo kenyalo usi nikech transport omedi. Mar ariyo koda wacho. Na wacho ni en kodhi kosayombo. To odhi timo nadi? Odhi konjo piny kaka mama mboga jo asla kaka wan jo asla ma piny kaini. Otame. Gope ma iwacho ni osebet ka turo goko chumi mar Kenya. Bende Ruto ne osingo ni ok obi medo. Kanyo bende paro oselokore. Nikech kata budget ma isomo dwe manyien ni kod fuok mar siling bilion 720. Fuok ma ibiro pong kod gope. And a fiscal deficit of 720 in the next fiscal year, public debt stock is expected to surpass the 10 trillion debt limit, the debt ceiling limit in the financial year 2023-2024. So in a situation like this, we are forced to go international, and we are thinking of actually switching from shilling to dollar if we can get internationally at a cheaper rate. So that's the flexibility we are talking about. Kuku mar chenro mane Ruto golo mar gero chumi mag oganda kata bottom up mane geno ni biro jiwo jogo ma yuto gi ni piny. Ne en hola mar Hustlers Fund. E ndalo kisera mar ombulu ne ok oluong nyinyo moro amora mane chano juoge wi holano. Bang' yiero ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hii hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Na tunafanya biashara na urudishe pesa. Tunaelewana? Ruto bende osebet ka isayo ni oked kod mibadhi. Achiel kuom gigo matiro chumi mar Kenya. I don't understand why the president is finding it so hard to call corruption corruption. He will always cut corners and use language that is close to corruption, but he will not call it corruption. Kata kamano, lange to pod oramo ni oganda oket mana wengegi. Watch from TV the way this country will change. I have no doubt. I am telling you, buy a TV. May God give you more years to live, and watch how William Samoei Arap Ruto will transform this country. Debt level will come down. Gima koro dong' en neno ka jood bura biro chung' kod oganda ka girango riwruok siasa magisiro nikech meto mar osuru nyaka kal mane lwetgi. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.